sufficient enough to enable geo invest in those respective county. Mara ngwen, taxation. Taxation is a big problem. Kata jo ohala matin be ntie kama onyalo time ohala no. Kata ko timo ohala ntie tax mwaketo ne matek makata ko uso gimoro be oyudo gimoro mwaluongo ni profit ultimately. So ntie gik moko mang'eny monego wang'i ma okapani wasebedo kwang'iyo gigo. To ka county wazo temo matek, kaka counties moko neno katemo matek, gima gikwongo giketo an enabling, what we call an enabling environment to attract more investment. Kisekelo investment jowa bo yudo tich. To sani kata jowa matindo mauso gik moko wapenjre ni have we created a good environment for them to thrive or not? Mane luasi makare mantiere karakanyo